Ni Jogweng mani alwora mar Kambi rego mogo ma Kigoto e kar chung' od bura ma Suba North ogolo ng'ur kaka chenro mar tije dhi nyime e kambino nyaka ne ochak tich. Giwacho ni ne oketgie mudho e wi yore ma indiko godo ji e tich matiyo e kambino endo. Jofwambo marwa ma iluongo e kaunti mar Homa Bay Ali Abich miyowa ler mar wachni. Kambi rego mogo ma Kigoto mayudore Gwasi South Ward ne oyaw ayanga dwe mar 11 higa mokalo mondo koro chak rego mogo ma otese ni mokwa, to kata kamano jogweng' mani alwora mar kambino ng'ur ka giwacho ni pok gineno berne kata odoko ni kambino ogere lopgi, ka giwacho ni ging'eyo malong'o yore go eko ma itiyogo ka indiko jotich e kambino. Kambini yo mindikogo ji pod wakia. Kambini joma riembe managers wakia. Matieni kambi ok kony locals. Gima koro kelo koko maduong' en ni jok manoketogo nitiere kaka gisebedo gi trend mar ng'ata ji madhi 10 nyaka ti every day. Sasa midhi kaw ji to nitie jok madhi 10 kata 5 ma nyaka ti. To bende seche moko ka ji dhi tich, ji obiro ni mondo kawgi, to kugike doget tikono ni dwaro ji 10 kawuono, ji mang'eny kawuono ok dwa. To kusewuok muwa kanyo, to jok manosewuok kodu ni dok dala bende chako duogo through phone number to duogo tiyo. Kane giloso bang' bura mane gibedogo, jopiny godwa ni tend kaunti ma Homa Bay oket board mabiro tayo kambino mondo jotich ma indiko bed kod chike matayogi ka gikone joma sani koro tiyo e kambino ne ok ondiki yo mowinjore. Pok jo board obedo piny mondo mi ondik ji permanent en casual. Koro ma en casual ni to casual chik dwaro ni mar jo labor 3 months, otherwise onyalo dhi donjo ka labor ni koro kawe. Koro wane wakwayo ni e factory ni otime ni ka en shift night obed shift night, to ka en day obed day. It is true ni joma tiyo kanyo, the committee or the workforce mantie kanyo was wrongly constituted. Okolose maber, olose on political ground. Wado joma koketi to kado bed politics tikawo ng'ato from each side, ng'ato koa Gwasi North, ng'ato Gwasi East, ng'ato Gwasi South, so that joma tiyo kanyo bedo kagikawo jogo, jotelo matiyo kanyo biro kawo ji maonge ywak mabiro chako bede. Bende gidwa ni tend kaunti ma Homa Bay obed piny gi jopur manie alworano mondo gichiwnegi puonj e chenro mag pur masani koro gidhigo nyime. Onego bed gi sensitize the farmers ma ginyisogi ka gino nego tim. Maoje ging'eni farmers, each farmer nigi low marom nade, tang'o molak manyalo mone puro mondo kel chambe ousne jo factory. Then gimiji kata loan opur godo, to gin sure nwa gigo ma in case ni there is failure to jogo nyalo bedo compensated. Jatend migawo ma ochung'ne ohala kod dongruok mag kembe e kaunti ma Homa Bay Polika Pokombo okwedo mokalo ng'ur mag jopiny go eko ka okoni sani koro gidhi nyime gi wach mar chuogo board mabiro tayo chenro te mag kambino. Wan gi gimiluongo ni Homa Bay Investment Act ma nyiche koa biro wadwa ni walose through that act ma there is a board monego bed ni run this, nikech as a county government ok wadhi run an investment as a county, twadwa rane through a corporation. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.